munisipal ma Bondo ogolo ng'ur ewi wach mar taka ma puko ahoyaye boma ma Bondo gi alwora mare. Tend munisipal no ywak ni chido ma bomano okel gi tim mar puko taka kuonde ma ok owinjore ma itimo gi jodak e bomano. Yangore ni weg udi manie boma ma Bondo ni kod tim mar choko taka mochido kaeto gi puko e bath kata genga paya. Wayudo ni ng'eny landlords kada jomo dak e estates ma oko go gionge gi kuonde malong'o ma gipuke yugi ma gi designate. Koro ng'eny gi nwayudo complaint mang'eny ahinya e bura ka. Gik moko kaka sanitary towels kata mana pampers gido ni landlords gi boyo e gunde gotieno to giwite bath ndara. Mokwongo ma en illegal dumping. Koro wan gi chenro maber, wadwa luongo landlords gi duto te wabed kodgi e bura, wadwa winjore kodgi kaka wanyalo tiyo. Wadwa ni mondo wakonyre mondo yugi duto mawuok kata estates gi wayud kaka gibedo channeled mondo gichop kama onego gidhiye dumping site. Wakwayo jo Bondo e yono makende. Municipality no biro ne wan wawegi to en gima pod nyathi gima wendo e kindwa. Omiyo akwayo ni ng'ato ka ng'ato mantiere e Bondo wadwa ni ubed ambassador mar municipality. Omiyo jo weg chiayo mawuotho Bondo helu kelonu kwayo makende ni ka uyie to ung'iye kaka unyarito chiayou mondo kik giwuoth sate Bondo sana gotieno.